Omolo Junior Director weche mag siasa ANC. Omula chako kodie wakani. Sani koro warito report no mondo wuog tarik 26. Be in gi geno ni obro chiwo duoko ma jopiny dwaro? So far gimanya wacho Trevor ni jogo timo tich maber nikech nitie kwe. Gima duong' kanyo ni en kwe nitie. Kancha jogo oket committee no. To ncha nigi agenda monego bed ni giwacho. To en gima rach ni ngima mar pek mar ngima nigi keto mogik. Masani kore en conversation ma ji wacho sani. Koro ingeni giwacho ni gidhiro mugi treasury mama to wayiego nikech ngima to ni malo. Lakini ingeni nyaka gingeni pek mar ngima en interest mar government moyier gi jopiny. Kanto wayiero UDA mano nyiso ni Kenya Kwanza ema gi plan gi program kaka gidwa keto gidwa dwoko ngima mar piny chien. Koro nyiso ni en jukumu mar government moyier mar dwoko ngima piny. To mano emeno program osiket maber kaka mar subsidized production wa mbolea no dwoko beche piny from 6,500 to wadwoke nyaka 2,500. Sani jino ogolo bando no ojukeyo wanyiewo bando kaka government 4,000 ogunia ko gunia wamiyo gi dryers. Sani bando mawuok kuom pur okalo milion 18. Mano nyiso ni bando modhi kete store en bando maber, manyiso ni chiemo nitie. Koth be Nyasaye no osekonyogo. Manyiso ni mogo bech mogo wuok 170, 175, man piny mogik en 145. Manyiso ni wuok 250 oduogo 175. Gorogoro sani en 100, 120, kang'eny to 130. Mano nyiso ni koro nitie program mar government kaka nigi keto ni ngima dok piny. Koro gima nitie ka mantie shida en wach fuel. Koro ng'eni Kalonzo gi jo committee gi onego bed ni gidhi wuok gi treasury gi ng'eni mokwongo plan mar Kenya Kwanza en ang'o, to program mag Kenya Kwanza en ang'o. Kaso gimbe gikelo ideas magin go maginyalo miyo go Kenya Kwanza bedo gi chir moro ni ngima nyalo dok piny. Tang'o ma ere magic magidwa keto manyiso ni loan wadhi chulo kaka dwarore, cost of living dhi dok piny ma kaluwore gi factors mantie mag dhao moko mag oko mago makelo fuel madhi malo. Koro warito nwadang'e ni tang'o madhi bedo kanyo, lakini ok wane gima lich ahinya nikech jo Azimio ne nigi plan margi. Ing'eni plan margi ok wanya implement kaka plan musiko wuoye ni makelo lweny nikech kata jatend piny Kenya ncho wuoye od bura. In koro iwacho ni gorogoro en 100 madhi ahinya en 120. En to wacho ni en siling 70. Koro ng'ama wacho nwa dieri ga. Ing'eni Ruto kaka nogolo plan mare, report mare manogolo parliament. En adier ni gorogoro luwore gi kuminyiewe. Ing'eni bando kawuok ka Trans Nzoia, bech gorogoro ma Trans Nzoia opogore gi gorogoro ma Kisumu. Gorogoro ma Kisumu opogore gorogoro ma Homa Bay. In miseneno en pesa di omulo. Maseneno mogik ahinya maduong' en 120. Mano nyiso ni mano modhi mamalo, lakini wache dia ni en 70 to 120. Mano man malo kabisa. Mano koro kidhi korogo kango kono mano en 120. Okango biye gi wach ni